Opogore to nok en aena limbe. Ing'e ni ng'ato koluongi chiemo, bi wachiem, wawuo ka wachiemo to ai iwacho ni a ka nitiere koda wach moloyo. To wach bende bedo kaluwore ni owinjo bed ni speaker mano mar od bura mamalo, Moses Wetangula, chiwo duoko kawuono ni to en ng'ano ma bende mako lemo maduong' mano mar jo od bura mathoth kata jo od bura manok. Ing'iye kind Kenya Kwanza kod Azimio, odhi yiero ng'awa. To kaka giseneno otimo romono, gineno ni kendo koro odhi ng'ado bura modewo konchiel. Dibed ni osechak kwalo ng'wech ka, mano e wach maduong'. Kata kamano, kaluwore gi Azimio, Azimio gi sani bende oramo ni gintiere gi kwan mag jood bura maromo 120. Kenya Kwanza wachre nitiere kod kwan jood bura 167. To wach man kaendi en kaluwore gi kweth ma bende nodar kawuok Azimio ka gidhi Kenya Kwanza. Be dibed ni idhi kwan gi kaka jogo eko mabende oseriwore kod kweth mar Kenya Kwanza, to buge to wachang'o? Nikech ing'e ni kaluwore kod chik, buge mekgi pok gi dar officially kaka iwacho, pok gidhi ka registrar of parties ma giwacho ni wan koro waonge Azimio, wadonje Kenya Kwanza. Ne gidar kigen ma bende ka chik to pod kwanogi ka jo Azimio. Kata kamano, kochopo sa luto ombulu, ing'e ni gibo luto ne komachielo ma bende ombulu ka idhi kwan kocha. Okinyi ma kawuono kata mana odiochieng' ma kawuono ka wan gi romo nyakwar Ramogi Ajwang', wabiro bedo wang'i gi iti mar mondo mi wawinji. Chieng' tich ariyo kana giromo jood bura, ne neno rakruok ma bende ne nitiere e kindgi. Kata kamano, odiochieng' koro ochopo kawuono chieng' tich ang'wen. Kokamano, Daily Nation thuond wach ma bende aneno komi pek kanyo, giketo tipo mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende gindiko thuond